Ramogi jwang en tich ang'wen ka tich ang'wen to ng'ama maber ni kawuono kama wachope en chenro mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo kolo ni yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Arwakni machiegni e chenro ma kawuono ni mar waiko ni jo ohala mathoth ahinya. Madhi bedo ka kolo yore mopogore opogore kaka in iwuon inyalo chako ohala kendo kaka inyalo tae kamoro amora ma intiere. Machiegni e chenro nyinga Cleophas Olwach. Jakwara Ramogi jwang kawuono ka wachako chenro ni mar ohala gi mwandu wadamenyo sigand Bali Odhiambo. Bali Odhiambo timo ohala e boma ma Mumias, ma kaunti ma Kakamega, kendo iye kae wadiro thuolo mar twak kode. Ka watwak kode, okono maling'ling mantiere kit ohala ni mabende ji mang'eny ok tim en mar motor rewinding kod moko bende mag teko mag sitima. Gik mathoth ahinya mosebedo kanyo kotimo kendo kobedo kata koluwogi achiel kachiel ne to itimogi e yo machal nade. Kawuono kae en tich madwaro kwano manyaka go. Jogi thor luong ni engineer. Mondi bed ni engineer nyaka Ramogi jo nyaka bed ng'e kwano. Kwan igoyo kendo kwan itimo yore mopogore opogore. Mane gigo ji mang'eny bende pok odonjo tijni. Bali Odhiambo leronwa mit gi lit mar bedo e tijni. Kaachiel koda ka jiwo jo ohala mamoko na dier ma en ohala manyalo timore. Kamoro amora ma intiere bed piny mos ni mar sani wadachako winjo sigand Bali Odhiambo e chenro ni mar ohala gi mwandu. Kene mochako nwa chenro ni Odhiambo ma kawuono. Nyinga iluonga ni Bali Odhiambo. Dak Miaska atimo tich miluongo ni motor winding and electrical works. Nena John Martin 2018 after Sotiego High School. Yakana chopo kumoro seche makoro podi Sotiego school. Iparo gimone gitim januno mi time. To achiren podo kanyal di ne dwa tera university but nyaminwa man mbele no dino na matin. Koro bere na rit mondo tiek. Koro 2019 kapodo kwa yudo school bangiso baba na tich man koro mabotiyo. Okabiro rito na ati nyaro tiek school. Aso yudo tich machinyo gombo na mnaga tim. En motor winding. Kwenye na diere motor winding ne mabotim. Dia timo research notimo maber tadhi Kisumu. Kisumu mapuonjra tich miluongo ni Kamas. Ayudo ng'ato kanyo owinjore bei ora dhi dak Kisumu kachako puonjra tich mano koro 2019 December. Chako tich 2019 December. Apuonjra tich 2019 nyaka 2023. Kapoda mna Kisumu kapuonjra tich. Ng'eni kumitie mipuonjre tich kati song'e tich lakini podi puonjre. There's a lot you learn. Koro kana tiego kanyo wanyolo Kakamega. Koro Asia. Koro nyolo Kakamega. Naparo maside mang'eny noloso ga Kisumu mo Mumias. We atim kama we mondo abierang workshop moro Mumias kae. We mana wok kono babiro Mumias kabarango tarango kumanyalo tie. Arango mokwonga kosa ok na give up. Arango binyaka kumana yude kumantiere. Beya makora yako tich. Tijani kidwa ng'eyo. Gimokwongo gimanyalo gibet kodo commitment. Gimoro ni chunyo iye gimoro go be nidwa ni timon.
katinyo yie mondi ni idwa bedo jawai rwandi ngemi dwaro koro yie mondi nikech ok en tich mayot tich madwaro ni nyako bed ni iori mang'eny alafu dwaro paro mang'eny alafu dwaro ni bed kod some mathematical intelligent wi moti piti tijini tijani kidwa time kaka kidwa puonjo ng'ato kose kidhi puonjore kumoro gibokuongo ni inyisega nyiew buk kalam matiyo ni nyaka indik makin nathi moluoro buk kose in kijana moluoro buk oluoro skul ma en skul moro iboring kod nyaka inyiew buk kalam kech gik mulero pa irigo gi te onego bed ni note down maber in details form koro mani puonji momiyo kitiyo tich imiga 6 months just watching onge gime mako onge spana moro mimulo emna 6 months enoni ma spana maka ma waya kama ile na kama for 6 months first koro kisobedo uzoefu yaka koro nyalo proceed mbele tich mora okapar kan tich mok chul tich mora katiyudo matin to en sawa but mara ni ochudo kudungana kod patient mingo nikech kapodo kabiro ga na take sana customer bet kod trust yako mi machine kach machine is very expensive koro I build trust mondi kuom customer ni ka customer polo kelo gimoro machine moro tiloso na iyo moro makare yako koro trust ni nyalo biro owe ni machine kata maduong' molo man to koro ka chudo mota waloso kulingana kod horsepower wanapimo kulingana kod horsepower leo gi horsepower for example my Regon 7.5 horsepower en kod beche to kiri wind mota en tich minya itimos okteri ng'wech to pesa ma ok en pesa maber kapo ni customer winji maber buele wane unyalo go pesa maber ochudo maber kidwa faulo halani ohala kaka makoro wachini motor winding itiyo kod all forms of machines mano koro deal go kata mano kineno biro ga machine biro koro sani en current gimalani ni nitie machine moko miloso monyo no kipuonjore to machine go okani wachin kaso mano koro mo kanyal enno gidoki woni iyawe koro ka ibet kama wat koro ni ikaw knowledge moro machielo manyalo konyi to kikaw gi kamano yaka koro nyalo bed ni improve market wise ni nikech ka customer biro sana mayo kanyal ma irigo da kara mano kech boka I town kai advice manyalo chiwo kuom anyuola matino kaka wan waluongo ni Gen Zs donc abe an Gen Z only 27 years odoka bi ahinya en ni irango gima onego bed ni timo nikech kiwacho ni dwaro ni kod josiasa imandamano mano ibotho pi lakini kirango gima nyalo bed ni timo advice manyalo miyo Gen Z irangi mitimo tich moro amora minyalo bet go manyalo keep you busy in mind in that gik laure kod gik piny gi kod yonge mano ema anyalo kwayo ma Gen Z na ka giwinja mondo girwakre man kata kaka tijani tij mechanics kod tije moko kaka biro miaska kanyalo paro maber na biro tayudo ot kumoro kapod ka chopo ka to odno client dong sani nyaka achule dweche 4 3,000 each 4 months mano 12,000 to ndalala kod only 10,000 kod spana na buno iye bajulot 3 months kaya kanyo nan kod monta chela riyo mangiso na tiyo tich to onge gima na loso kanyo kata chiel nyaka na dar mabiro kai koro tich non very hard nyaka kata kijana wale go ringo nikech kai itiyo go pesa to onge pesa mirwako koro jua kali is very hard jua kali tek madwaro commitment alafu dwaro patience koro na chopo kumara bapa kata Kisumu dogo na seche moko maber kama onge tich koro reserve ka
abe maparon da wa cool down bab change mind kaka iroga business o dag arang kumoro eka korona yudrak but business wise tijani dwaro patient mang'eny igume ya mang'eny ahinya inyalo bet one full week pod ok loso pesa lakini the other week ka pesa chako lui ber go pesa maber komia chan mayero ohala ni mapod anyalo yero nikech ohala ni kati tima nadi kati jobo ite yas pod nyalo bedo bede kom yudo wine mot okomi koro stress nyalo wen kata mot idal nen omi ohala ni na bet piny ba koro kakao tich mabo chopo 60 years ni koro kanyalo wuotho to kanyalo tiyo tich daw kana ni mano da koro na rano ohala mang'eny ohala ni kata kin 8 years pod nyalo bet piny titiye kibet maonge ng'ama chandi en apply na knowledge titiye ken mot rewind mot inyalo bet abeta wi masala ka rewind mot koro gonya ohala ndio konya mang'eny nikech nadonjo ohala kapod al kijana to pod nokager kata kod gimoro kata ot kende na onge lakini kupitia ohala matimon rewind matimon oyudo gedo ayudo konyo jonyuol na 1 2 3 an kod wadwa matin makoro sani ane mapuonjo ka ok tijani matiende mana nokonya yo maber waonge doubt onge doubt teknin kod customers maber kapo no walo mako ok nyalo koso siling 1000 yofuko I don't believe me elo focus yofuko dekech to lufno dok ing'ang'ana ni nyaki timri nadi daw ene apply knowledge tingen mai rigan kama tilosa pesa lafi field nani be wan jo matin roenders ok ng'eny kaka Mias town ka itedo ng'eyo kora nena ne matimo roending e town matin nitie jok moko mabe pok ong'eyo nan kai matin koro ka ging'eyo nan kai dongar mana bo beti maber gima nyalo advise jo ohala moko kata beda ni timo ohala mane first thing patient ibedo mamol kod i-calculate progress ing'ene ohala ni kata ka ditime aboge nang'o ta plan time nadi to imbro ohala ni nadi nikech ohala be dwaro improvement to kuom jo ohala nyaka ibet patient nyaka ing'e kaka treat customers gik moko kaka mago ema konyi bet ohala i long term kaka an kidwa yuda an Mias Kai to namba na en 0799676706 wanua ya kuwinyi maber 0799676706. Tijani kidwa ng'eyo gimokwongo gimanyalo gibed kod commitment gimoro ni chunyo yie gimoro go bed ni dwa ni timo ka chunyo yie mondi ni idwa bedo jawae roending emidwaro koro iyie mondi nikech ok en tich mayot tich madwaro ni nyaka bed ni ioro mang'eny alafu dwaro paro mang'eny alafu dwaro ni bed kod some mathematical intelligent wi motipiti tijini tich mora okapar kan tich mok chul tich mora katiyudo matin to en sawa but mara ni ochudo kudungana kod patient mingo nikech kapodo ka biro ka na take sana customer bet kod trust yako mi machine kach machine is very expensive koro ibuild trust mondi kuom customer ni ka customer pono kelo gimoro machine moro tiloso na iyo moro makare yako koro trust ni nyalo biro owe ni machine kata maduong' molo man to koro ka chudo mota waloso kulingana kod horsepower wanapimo kulingana kod horsepower leo gi horsepower for example my Regon 7.5 horsepower en kod beche to kiriwind mota en tich minya itimos okteri ng'wech to pesa ma ok en pesa maber kapo no customer winji maber buele wane unyalo ogu pesa maber ochudo maber pero juakali is very hard juakali tek madwaro commitment alafu dwaro patience
Koro na chopo kumoro ba pa kata Kisumu do na seche moko maber ga maonge tich. Koro reserve ka abe maparo nda wa cool down bab change mind kaka iruga business odag arang kumoro eka koro na yudra. But business wise tija ni dwaro patient mang'eny. Ibume ya mang'eny tainya. Inyalo bet one full week podok loso pesa. Lakini the other week ka pesa chako iluwi. Iber go pesa maber. Advice manyalo chiwo kuom anyuola matino kaka wan. Oluongo ni Gen Z, don't. Abe an Gen Z only 27 years. Podok adhi ahinya. Eni irango gimono go bed ni timo nikech kiwacho ni dwaro ni kod jo siasa imandamano wani botho pi. Ramogi Jwang wacho ni tich matek ema kelo chiemo. Iwinjo kanyo tich mabali odhiambo bedo katime boma ma Kakamega ahinya ka mentiere e boma ma Mumias. Kawuono ka wantiere kodi kar kae en geno mara ni somo gimoro. En ang'o misomo kawuono? Nya bedo tich matek. Kinda miketo sama bende ikete gino ma itimo, gino miero timo gi chunyi duto. En ang'o gini mantiere kanyo minyalo luwo kendo nyalo wacho na dieri tijni timo nikech nyalo mara. Ma en sigand Bali nyakwara Ramogi Jwang. To kanye madano kago ywe matin gi sani ni mar kaduogo abiro ka kod jawala mar Juma. Kikidhi mabor. Nachako bedo gi paro moro mopogore kuomi in gi pari. Nachako winjo mana ka gima kuno kudeo ngimana to bendo kudeo gima winjo gi e chunya. Gimoro amora masebedo ka dwaro notimre ka bajwa ka okane ka biro timre kata chieng'. Anka nawacho gik maricho kuom pari eka mondo unuchak kwede odni Sanju. Nadwa ni ng'ata mantiere odni owekie gi weche ma en owacho. Wate wan ka in waparo ni pari mane tugo gi pachwa. To kara gik maricho gi te in mane timo gi. Egweng kama nam chiwo ngima. Ng'ata chiel ema chiko gik moko duto. Anyuola mapalo ganyola. Ok en anyuola. En balo. To balo en chuogi. Sama jalupo kedo gi ruoth. Onge mindni, bondo, mana winjruok. Bedo maonge geno nyalo miyo ji oked ne ngimagi. An natimo gima miyo moro amora nyalo timo mondo resgo ngima mar nyathini. Kata ka ng'ato hinyore, nitie sigeni moko ma ok nyal nimo. Nambe winjo kaluonga. Nyalo nega. Kendo en adiera manigi teko mar ketho piny ruoth. Rembo wuoda ni e lobni. Okepi. Nam wiye ukwil. Bwana nam kaw gima dwaro bwana. Bwana obiro mnang'eyo samo seka. Mirima. Tich abich kod ngeso, saa 1:45 otieno. Kik bai. Macheni kendo nyakwara Ramogi Jwang e chenro mar ohala gi mwandu. Kendo moro mana ni podi kete kar kae chenro ni arne wachaki nyaka sani magoro wachope tielo ni mar ariyo. Pari nyalo oro ote machuok. SMS wa en 2 Facebook idwa gi nying mar Ramogi TV. Mano ka mwantiere live sani gi mbui mar YouTube bende idwa gi nying mar Ramogi TV. Imiwa paro mopogore ibed ja ohala. Ine boma mopogore no kaka uno wakelo chenro matimore boma ma Mumias. Yimbe ya wanya biro iri kama intiere obed boma mano mabondo obed Siaya Homa Bay jok maneno wakantiere Migori e kind kuonde mamoko mano kuonde ma wantiere achiel kachiel. Ikonwa ke jawala wabiri wala mane mitimo titime yo machal nade wachopo iri kama intiere nikech ma en chenro mar ohala gi mwandu ma en chenro ma jopiny ma en chenro mar migeno. Nyakwara Ramogi Jwang kawa menyo ja ohala wa mar Juma kawuono wada winjo sigand Lawrence Ochieng. Lawrence Ochieng timo ohala no mano mar duso nyamburko nyabedo interior design mano mara nyamburko jok matimo roofing ginyabedo kacha ka gitimo kombe gitwang'o kombe kendo giketo kombe bedo yo moro makare ma ng'ato nyalo tiyo godo kendo bedo mamor e kinde ma gintiere kacha
ka giriembo jamburko margi kata gino magitimo machiegni kod geche maggi. Mano gimiyo kawuono wayudo thuolo matwa kode, oleronwa maling'ling' mantiere e ohala ni. En ang'o madwarore? Pesa adi madwarre mondo mi chako ohala ni mano mar upholstery? Onya bedo mar kuoyo kombe mago mageche, inya bedo kata kiduso mana i nyamburko mari kama intiere. Tinyalo yude nade? Kopogore gi mano, nitie achiedh nade? Nitie kastambe moko ma oro pesa nus, kata moko bende okor tich tisetimo kendo isemiyogi nyamburko margi. Abila gibandho nade? Imako gach ng'ato kosetime nade? Lawrence miyowa sigande e wuodhe ei ohala. Mane gimiyo kawuono kalure kod siso mare, tich matek ma bende oseketo ochopo e mesawa mar ohala gi mwandu kaka jawalawa mar juma. An nyinge iluonga Lawrence Ochieng' Ogola. Akwoyo kombe mag geche Miaska gimiluongo ni interior design mag gache. An nachako 1999 to nopuonja tijni Nakuru gosiepna. To atiyo Nakuru, kawuok Nakuru abiro Eldoret. Kase biro Eldoret, atiyo Eldoret, wuok Eldoret niwach post election violence manen 2007 2008. Kada biro Miaska, aendelea gi tich, akwoyo gechegi, to gechegi ema konya. Nikech asetero nyithindo e school, apuonjo nyithindo, tie moko manie university, kowuok manie wach gechegi. Koro aduoko ni Nyasaye erokamano nikech omiya teko gi tich maber. To tijni ahero. En tich mahero nikech en tich mamiya gima chamo. To kendo rito na family maber. Koro an kaka Ochieng' ang'eyo ni kimako tiji maber to nyalo teri kamoro. So far, ka antie Miaska, anie chairman ma Mias Juakali, achung' ni jo Juakali te Miaska. To amigi chuny nikech ang'e gimomiyo atimo kamano. An awuon aseoto Juakande mang'eny. To Juakande masetiego ang'e kaka itayo ji. Challenges masegabedo ka yudo, so far materials matiyogo ema bedo challenges. Challenge maduong' en materials nikech material gi aomo mabor. Adhi ome mana Kisumu, aomo material Bungoma kata Eldoret eka mondo ati. Koro challenge maduong' en mana yudo material matiyogo. To be kaluwore gi ngima masani, ngima oidho ahinya. Ngima oidho e kiwango ma kigoni ng'ato customer bei, kaluwore gi bei manyicho watiyoga go chien kucho. Gi sani nitie pogruok maduong' nikech sani material oidho ni malo. Koro ka customer biro ka nikech gari matin, nyicho watimoga gogo chakruok Sh10,000 kadok piny. Sani chuno wan nyaka wadhi 12,000 kata 13,000. To iyudo customer, sama customer obiro ka, king'ise kata Sh10,000 gi wiye, oneno ka pek. Koro iyudo ni nyalo lose tich. Sache moko koro yudo tich bedo matek. Lakini wakwayo mana Nyasaye ni one day one time ngima bodok moderate mondo ngima odhi mbele. Kidwa chako tijni kata kidwa timo tij biashara mar kuoyo kombe ni, nyaka ibed gi chuny, kwanza her tiji. Mane gima okuongo. Kihero tiji, tidhi tiyo tich maber. Nikech tijwa ni ler ma tiji to golo kombe maber ema nyalo miyo iyud tich. Koro sache moko nyalo timo gima piyo mag kubatisha, to kitimo kamano lose customers nikech okibitime iyo maber. Koro chuno ni nyaka ibed ng'ato mong'e gima itimo. Ibed ng'ato maneno mbele, to kwanza ing'e kaka imako tiji. Ing'e gimiluongo ni design nikech an gima timo en timo design ma igare. Ing'e ni kata kidwa keto roof en material mane morpo bedni
itiyogo. Kata kidwa keto dhoute, ing'e ni en material mane mitiyogo. Koro tich maber en gimitimo kidecorate mondo eke yud tich moro makiny. Nitie challenges mwasega bedo kwa kale, especially sache moko customer nyalo biro ni to dwa ni timne gima ber, lakini material modwaro en expensive. Koro iyudo ka in gi challenge maduong'. Nikech sache moko sama customer biro no, yudo ka be aonge pesa. To abe agombo pesa. Lakini obe odwaro gima ber. Koro yudo ka sache moko nyalo diri, iyud gima mathin, kose ichop kumitia tia ni bora ni timo, lakini okinyalo yudo gimoro. Koro mano bedo challenge maduong' kuoma. Kantie nyathi madwa puonjore tijni, nyaka obed gi chuny. To obed ng'ato ma chunye ber, manyalo attract customer. Nikech customer no, kokiwuoyo kode maber, to be okinyalo yudo customer. To bedo go chuny mang'eyo tich maber. Kigolo tiji maber, to bo mi customer. Mane manyalo ywayo ni customer, mondo idhi mbele gi life. Apimo ni jowa kako nagi, especially onagi, gidonje tijini. Tijini nitie gimo, gigolo gimo, gini inyalo yude kaka kichiemo. An kaluore an kuoma, ahero tija, makata sani ka ng'ato biro gang'o, tija ni ema nyalo tiyo maber. Kaluore gi an, experience ban go, na se amua nadwa tiyo tij kombe, kodi interior magache, mane tich manyalo yiero, okanyal dhi e tich moro. Ohala ni osetera mabor. Chako guwacho ni nitie kata nyithindo masepuonjo, mantie university, to mantie colleges, to nitie ma pod nie high school. Kowuok mane tijni. Koro tijni en manufaa. Onge tich moro manyalo dhiye mopogore gi mae. An ahero tija. An gima nyalo wacho ni jopiny, jo Ramogi, makuru tich gulwedu te, nikech mae maisha makiny. To kihero tiji, to onge gima dhi tami. Wan ok wanyal dhi kwelo, to wan gulwedo. To ibed ga akili man sharp. An ayudora Mumias ka, to kaka wacho na kuoyo kombe, namba na masil en 07 29 985 309. Ayudora Mumias ka. Nyako Ramogi Jwang, sigana ka sigana mawakelo ni mar ohala nigi puonj mare. Gin gigo matimore kindwa kaka jo ohala, kaka jogo madier chako ohala. To isigeni mawakelo ni wami thuolo mar somo gimoro iye. Mane giomiyo chenro ni mar ohala gi mwandu, wami thuolo mano mar somo kendo yudo gimoro manyien minyalo bedo kata kitimo. En geno mara ni somo gimoro kotene kod sigeni ariyo mawakelo ni kawuono, Nyako Ramogi Jwang mar Lawrence kod mano mar Bali Odhiambo, duto ka gintiere boma ma Mumias. Ala ni tudiko da kendo juma manyien, wabo menyo ni weli mamoko, wabo sumu ni riekni, kaka nyalo chako ohala kendo tayogi e yo makare. Oriti masani nyinga, Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu, donjie viewsasa.com.